penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng'. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio ka abomie thuolo. Mondo minyiswa ni nyinge nga en wuod kanyo lonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel kokwa kitho kinde kata matin. Machiegni daktari bang ndalo mathoth. Erokamano Ruth, mag ndalo lakini kawuono amor kendo kawan kodi kae chenro mar penj laktar. Gi nyinga Levi Onyango, wuod game Kasagoma. An daktari molonye weche go mag tuoche mag dangni mag paro. Ng'at ma nyalo bedo gi shida mora mora ma wanyalo wacho ni tuoche mag dangni mag paro. To gi speciality sana wang'iyo a specialize addiction science gi dongere manyiso ni tuoche ma wang'iyo ma dhano timbe ma dhano timo ahinya mopogore kako nego bed ni gitimo gi. Koro mano speciality mara. Wabro ng'iyo mang'eny kaka ng'eni sadhi kaka wabro ng'iyo kaka chenro dhi mbele. Amor mokalo mar bedo kod odiechieng' ma kawuono daher mondo mwagoe mbaka kotende kod tiyo gi gimoro kata bedo gimoro asasa. Gidho wegi nyalo wacho ni addictive disorder. Okang'eyo ni kakete maber gi dholuo tiyo gi gimoro kata bede gimoro asasa, timo gik moko asasa. Mana kaka ikete no tiyo gi gik moko asasa ma kaki wacho gi dongere wacho luongo ni addictive disorders gi dongere. Jogo mang'eny bong'eyo kaka addiction kiwinjo ka ng'ato wacho ni addiction. Koro kawuono amor ka ukelo topic mar addictive disorders ni nikech nitiere gik mang'eny ma dhano timo asasa kaki wacho no gitime kiwango moro mang'eny mopogore gi kaka wacho ga ni normal. To kendo dhano mang'eny boko ng'eyo ni gigi gin ginyalo ka gisechope kiwango mar addiction to koro wacho ni gin tuo. To dhano ng'eyo ga mana ni maybe kong'o kata mana yedhe mitiyogo maricho mamero jigi ema nyalo kelo addiction. But ok ging'eyo ni addiction ng'eny saidi kendo nitie gik ma timbe mopogore opogore ma dhano nyalo timo e yo moko winjore kata e yo ma sasa ahinya ma chopo kumoro ma koro wanyalo wacho ni gino chopo ang'owa e addiction. Moro nikech wacho ni ng'ato nyalo tiyo gi gimoro kata ng'ato nyalo timo gimoro moko ng'eyo ni koro gini dwa dhi ahinya mopogore kod kako nego beno bedo. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo tong' kata kiew kata boundary ni ka ato kapono nakalo ka ato koro gini nyalo bet ahinya kapok wadhi e kidenyo mopogore opogore mag timo gik moko sasa. Koro gima timore en ni gigi kapok wachopo e kidienje addiction gi gin mana gin ariyo. Nitie mwaluongo ga ni chemical to nitie moko mwaluongo ni behavioral. Koro behavioral gi chemical gi ging'eny to wabro ng'iyo gi kanyo kwachopo e kidienje mago. To gin achiel ma kata ranyisi manigatie ma ng'ato ng'eyo ni gini koro chopo kuma ok atime manomol atime asasa osechopo e addiction. En ni gino chako ketho ngima ng'ato e yor somo ka en nyathi sikul, e yor tich ka en ng'atno madhi tich, e yor anyuola kata e yor familia ka en ng'atno manigi ode kata manigi familia mare iyo ka iyudo ka tim matimo cha osechako interfere gi functioning mar ng'ato e kidienje mopogore opogore bende kwang'iyo kacha chande. Maybe kang wabro ng'iyo effects kata mana rach mar addiction to wabro ng'iyo ni to kidienje mage ma wawacho sani gi. Mar ariyo minyalo ng'eyo go ni isechopo kuma koro gini en tuo en ni itemo weyo tabia no lakini iyudo ka kata itemo weyo tiyudo idoke adoka. Ichopo kuma iwacho ni asebedo katimo gini tawinjo ka koro osemanya pesa mang'eny osetimo na kama awinjo ka koro so samina no kitemo ga weyo cha tiyudo ka idoke tabia no ma onge ng'amo nyisi ni doge iyuda kisetimri nade isedoke tabia no indo. Gimoro bende ma ing'eyo ni kiwango matime gini osebeda sasa en ni seche mang'eny ikawo seche mang'eny kiparo timo tabia no kata ipango mar timo tabia no. Nitie abro tiyo gi example achiel kuom kidienje mane waseng'iyo kae bende mane wawacho ni en go punda kata gambling. Mano is achiel kuom tuoche mitimo masasa go iko. Iyudo ka chopo kuma in iwuon itemo ni chieng'no kikigo punda lakini kochopo sani no to pod ibrudo kitime nade idoki itime kacha chande. Iyudo ko oseketho gik mang'eny e yot kacha to samoro bi iyudo ka samo kitimo tabia no iyudo ka ichalo ng'at matuo. Nitiere gik moko matimre dendi kacha winjo ka imiss gino ma iwinjo ka kokitime to ichal ng'at ma
ok in normal, ok iwinj ka ingima maber. Idwa mana ni tim gino over and over and over. To mane ma koro ing'eyo ichako yudo ka gima watimo kata tabia ma watimo chande wawacho ni osechepo level no makoro wanyalo luonge ni addictive disorder. Lakini wabro ng'eyo gi kidieny kendo sama wang'eyo gi kidieny to bro bedo mondo ng'ato ng'e mayot. Akato bende seche mwatimo mabende ng'ato bro ng'eyo kata ngimane chal nade de bede ni entiere kod gigi moro motima sasa to otemo weyo to konyalo weyo kaito nikech twagni en mar konyo oganda wa waboneno kaka wanyalo konyore mondo ng'ato we timo gimoro ma sasa. Daktari, wantiere kod misuse, tiende ni tiyo gi gimoro marach kod tiyo gi gimoro asasa. Nitiere tiyo gi gimoro marach manyalo wacho ni misuse kod tiyo gi gimoro asasa. Samoro ng'ato nyalo timo gimoro to tiyo kode marach. To samoro ng'ato nyalo timo gimoro to time asasa. Nitiere pogruok gik moko ariyo gi. Nitiere pogruok kendo mano penjo maber ahinya. Sama wacho ni misuse, ambro chiwo example moro ma awach kaka ndawa donge. King'iyo onge gima ndawa kelo ngima dhano maber donge. Lakini dhano madhe ineno. Koro ipenjri ni ang'o mamiyo ng'ato dhi kawo ndawa mondo timre nade? Onge ber moro mokele dendi, onge gimo mobro konyi godo. Mibro wacho ni madho ndawa athiedho wich bar moro ne timre nade? Ne bara. Koro sami neno ka ng'ato madho ndawa to onge gima gicha konye ge dende. Onge gima kipenje ni tang'o mitimo ga gini, onyalo miyi gino ma make sense miwache ni enyewe idware. Watim gi example kora asetiyo gi ndawa. Wakaw kaka Panadol. Inyalo bedo ng'at matuo, yedhe mag kwe remo. Inyalo bedo ni tuo idhi osiptal to daktari ndiko ni mondo imuony Panadol donge mondo duok maybe rem gimaramino piny. To mano manyiso ni itiyo gi yadhno mondo tich mondik ni kanyo ni mondo yadhno thiedh gi daktari. Lakini nitiere ng'at moro bende ma en onge okondik na yadhno ni mondo muony, onge tuo moro amora ma en godo ma yadhno dhi thiedhi dende. Tiyudo kodhi okaw ok wawach ni Panadol rach donge, lakini onge gima Panadol dhi timo nade, dhi thiedho. Onge tuo moro amora ma tuoyi madwaro ni mondo imuony ang'owa Panadol. Lakini ni dhi kaw Panadol cha idhi muonye, maybe kimuonye tiwinjo ka liet moro maki mamori, kimuonye tiwinjo ka ineno. Mane mwaluongo ni misuse. Manyiso ni tiyo gi gino e yo moko nego winjre ni timo nade, itiyo gode. Lakini kochopo kuma koro wawacho ni tiyo kode asasa, en ni kaka chako kwa wacho chani functioning mari kaka ng'ato iyudo ka koro gicha chako ketho odi, ochako ketho sombi, ochako ketho tiji. Mano kore mwawacho ni kori tiyo kode ang'owa asasa. Aeto bende chopo kuma koro kokitiyo gi gino kata kokitimo tabiano tiwinjo ka kokimor, iwinjo ka gima inside, ka gima pinyo jogi, ineno. Koro mano ema kelo pogruok kuom ng'at ma misuse gimoro manyiso no tiyo kode for the wrong reasons. To gi ng'at ma tiyo kode asasa. En koro tiyo kode asasa manyiso ni kokotiyo gi gini kata kokotimo tabiano to winjo ka gima en owuon otimre nade, otuo. In kata Panadol nyabed ni muonye, lakini kata kokimuonye to onge gimoro amora miwinjo. Lakini imuonye to kokonego bed ni muonye. Koro wacho ni misuse. Pok ichopo stage mar ang'owa mar tiyo kode asasa kata mar addiction. Lakini bende nitie gino maluongo ni timeline. Manyiso ni nyalo chako ga gi misuse no to pole kaka sadhi iyudo ka kori igo ndam iwuok e misuse tidonje nyake addiction. Hapa ni daktari, ranyisi machielo kopogore kod yedhe makweremgi. Ranyisi machielo monyalo tiyo godo mayot mokalo en yedhe mamiyo ji nindo. Yudo ka ng'ato wacho ni an kapo na muonyo yadhni to nindo tera maber. Kato chako muonya kata seche ma okoneno ka nindo kotere. Gikone tiyudo ni koro nyaka koro ang'o tigi yedhe gi mondo miye konindi. Tiende ni misuse otero ng'ato mobedo addicted kata tiyo kode asasa. Daktari dwani mondo michaki wuothe kodwa seche mwacho ni addiction. Ma iwacho ni ma en tere kaka odhi miyo orocho ngima ng'ato, orocho tij ng'ato, orocho kaka ng'ato nyalo bedo kata kaka ng'ato onego beni timo gigege. Thothne obiro nang'o? Modonji makoro ng'ato bed addicted. Kaluwore gi addiction wuon, ntiere timeline
wanyalo wacho ni timeline kata thuolo kata kidienje bende ma ng'ato kale machop kuma koro wawacho ni en addicted nikech gigi watiyo kod gi dhano tiyo gi wawach kata yedhe mamero ji kata mana behavioral addictions ma bro ng'iyo mbele kanyo goeko dhano timo gi lakini ok gi affect kata ok gi keth ngima dhano te e yo machalre gino mokwongo maketo gaji wanyalo ng'iye kaka risk factors gigo maketo gaji chope level mar addiction cha mapiyo piyo iyudo ka gini ka ng'ato nochako time kapod en nyathi matin kata kapok ne otieko dongo delwa wacho ga ni kaka dhano madongo obwongo marwa kaka mar dhano dongo nyaka higni 25 koro iyudo ka ng'at ma nyathi mane secondary kata mane primary samo chako timo tabiane kata samo chako tiyo gi yath moro manyalo kete addiction chande manyiso ni pod dende dongo koro samo keto ga yedhe gi ne wang'iyo gi to ne waneno ni gi release some chemicals in the brain gigolo mang'eny iyudo ka yedhe gi dut gin gi toxins koro sama dendi dongo ga gi toxins cha iketho dendi iketho bwongo mari tiketho dendi ma koro kibro bedo ng'at maduong' ma bwongo ne oseromo to iyudo ka koro yadh cha nosedonje dendi kacha ma koro kitiyo kode to koro chal mana ka gimi trigger tuo manisetimori nadi maniseketo lakini kidienje madhano to kale to pogre kendo mano luwore bende gi addiction ma ng'ato nitiere ka wang'iyo gi wabro ng'iyo area no bende gigo kaka maybe tiyo marach gi yedhe mamero ji iyudo ka ichake mos samoro iyudo kong'o moro matin imadho iwinjo ka gima in high kamano aeto iyudo ka gino miyi mor nitie gik moko ariyo ma wang'iyo ga addiction addictive disorders duto nitie gino maluongo ga ni reinforcement en gino makuza kata maendeleza tabia moro koro reinforcement gin tieng diriyo nitie moro maluongo ni negative to moro maluongo ni positive koro positive en ni kamedo gimoro kuomi wacho ni mano positive reinforcement example chalo kama nyathi odhi sikul obet namba 1 kobet namba 1 inyiewo ne ndiga mano waluongo ni positive ang'owa reinforcement negative reinforcement en sama agolo gimoro okomino ni sama agole cha nagolo gimarach anyalo bedo nagolo gimaber anyalo bedo nagolo gimaber ineno kaka wacho ni inyalo bedo ni negative no be en ni mondo wawach ka nyathi achiel ni odhi sikul oduogo oywa buoto donge aeti wacho ni ndiga mana nyiewo ni chande koro adwani mondo atimre nadi akawe mondo imeda manyiso ni koro gimaber cha itimri nadi igolo ineno koro kwang'iyo kaka wawach ni kong'o adhi amadhe tan ng'at ma wawach ni an gi luoro moro ing'e ni dhano no nochwe mopogore nitie jok ma nigi luoro moko ma kata ng'at ma miyo no giyudo ka en gi luoro mar dhi approach ng'at ma miyo mondo wachne kama to yudo ka odhi ne pok ong'eyo ga ni komadho kong'o to nyalo yudo onyalo choko chir modhi motimre nadi owuo gi nyadendi moro to chieng' no dhi e club to madho kong'o no to yudo ka chir cha obiro modhi wuoyo gi nyadendi modok ga ang'owa e ot owacho ni bas kara ma e siri donge manyiso ni ng'at chande kong'o chande odhi omiye gino maluongo ni positive reinforcement omiye jing'o mar dhi wuoyo gi nyadendi ogolo ne luor samo miye jing'o cha to kong'o cha golo ang'owa luor koro wan gi positive gi negative ang'owa reinforcement tiyudo ka ng'at ma kamano mondo miyo chope addiction yot kabisa nikech en gi reason mamiyo odwani mondo doge kong'ono pile ka pile kuom ng'atno gi ng'at moro ma en ok oluor ma en onyalo wuoyo gi nyadendi kata ometho kata okometho kata en ng'e ni chances mag bedo addicted cha are very limited nikech onge gi positive reinforcement moro moyudo kuom kong'ono ero kata kuom jagano ero koro mago gin factors king'iyo ng'atno ok wabi wacho ni shida mare en madho kong'o wabro wacho ni shida mare en luoro donge ma en godo mar timang'o emomiyo kanofwenyo ni kong'o nyalo golo luoro cha to koro miyo dok ga e kong'ono pile ka pile nitiere mentality moro be masayud nikech an atiyo gi nyithind skul mang'eny to wach moro maneno ga kuom nyithind skul kendo mosebedo addicted e gino kaka nyasore giwacho ga ni nonyisgi kata ni giwinjo ga ni kimadho nyasore to miyo pachi nyalo mako gik misomo kama piyo mano positive reinforcement to sama nyathi wacho kamano nyaka ing'e ni ere gimomiyo nyathini pache ang'o momiyo wacho ni koywa nyasore
to somo mang'eny kata onyalo concentrate for long hours koseywa nyasore no to bro winjo gik manosomo. Mage gik mwang'iyo kaka positive reinforcement manyiso ni nyathini kata ne sikul kacha chande iyudo ka koro buk monego som ga chande ema miyo odhi donje nyasore cha ahinya nikech ng'ato nonyise kumoro ni nyasore kitiyo godo to bro yawo pachi iyudo kisomo. To mano wach masewinjo gi nyithind sikul mang'eny, nyithindo mane secondary mang'eny ni nyasore ka gimadho to timre nade to yawo pachgi kendo ginyalo somo. To mago gin myths. Mago gin myths mag tie miketo gi dhano kata jok mauso gigi mondo nyithindo nyiew gigo. Koro kidienje go nitiere apeno ni wasega ng'iyo gi kae ma ng'ato kochako to en gi experimenting initiation ochako kama oyudo kongo matin ka bato madho odwano bil matin odhi matin ko yudo gosiep. Apa ni daktari kata doko nini wasewache to kang waduoge kidienje mar ariyo samoro ng'ato doko neno chenro to daher mondo mien bendo ng'e ni ere kaka ng'ato nyalo donje addiction kata ere kaka ng'ato nyalo chopo mos ma uchopo kama koro tiegi gimoro asasa mana kwa seduogo bang' thuolo machoka. Kik idhi mabor nyakora Mugi Ajwang', kik isudi bang' thuolo machok mokalo waduogo kod kidienje mar ariyo. Itimo gimoro ma misuse aito duogo ndiko nyalo tiyo kode asasa bedo addicted bende nitiere kod okange mopogore kik idhi mabor kik isudi. Your love story awaits this Valentine's na View Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full-day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up Table Mountain, and exploring Bo Cap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives, the one who seeks finds, and to the one who knocks the door will be opened. Dial *860*415# to get verse of the day as your skiza tune. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Tiyo gi gimoro asasa kata tiyo gi gimoro eyo ma okare kisungu wacho ni addictive disorder. Daktari pimonwa kata nitiere kaka onego bed kata kaka ng'ato nyalo donje. To kapok wachopo kanyo adwa ni parnwa mana mapiyo piyo. Giba ni puonjo wacha kaka ng'ato nyalo donje modonji induction. Ni wacho ni induction? Initiation. Okay. Koro initiation mana manyiso ni ng'ato ruaki odiochieng' mokwongo manitie gi yedhe mamero ji kata manitime tabia ma iyudo ka koro itimo asasa no. Koro initiation gichako initiation e yore mopogore. Inyalo bedo ka en nyithindo matindo mane school, onyalo bedo peer pressure kata mana ole ma nyithindo nige e school en ng'ato nyise ni bwana nya yudo ndawa moro kumora madho inyalo bilo matin iwinjane kaka kata kongo kata koro ka o initiate chato winjo ka wiye onini ochakni matin iluongo ni dopamine winjo ka omoro gino miyo ineno ng'at maduong' nyalo bedo ni stress moro ne en ge tich kacha chande to ka giwuok to ng'ato nyise ni to wabar kumoro ka wagol stress donge to koro dhi ba moro to ariyo adek moro aeti dhi e ot to blackout matin iwinjo ka koro shida moro ma in go cha otimre nadi wiyo wil go matin to iyudo ka koro mano nyalo mi motivation moro mar wacho ni kara stress gi bende ng'ato ka komadho ga kongo ni nyalo ga miyo wiyo wil gi madho kongo. Addiction moko go inyalo yudo kaponi kaka gambling yudo ka ng'ato oketo pesa mo matin aito odwoko odhi oketo 50 moro kata 100 moro obiro yudo 500 moro wacho ni to kara be loso pesa yot manade yawo koro bedo kotimre nade koro mar ariyo en experimenting kendo kuom yedhe mamero ji iyudo ka experimenting ka ng'ato no se initiate drugs kata no se initiate yedhe mamero ji go to koro otemo
bilo gi mopogore opogore nikech nowinjo ka kong'o cha nokete kamoro odwa nowinje to njaga ni nyalo timre nade nyaketa kanye to ndawa ni bro keto winjo ga ang'o miyo ji madho ga ndawa ni kako yo ng'ich ineno koro experiment kod gi mang'eny manyiso ni otiyo kod gi mathoth ai kosetiyo kod gi mathoth go to koro ng'eyo ni an awinjo kaka bilo gi mathin ni awinjo ka njaga cha ema winjo ka koketa maber koro njaga no emochako tiyo godo e stage mar adek mwaluongo ni social use manyiso ni sama winjo kodwa madhe omanyo jok maginyalo njaga oseng'e kuma pedla moro nitiere mauso jaus njaga moro oseng'e kuma nitiere mauso njaga saa mowinjo ka stress moro make matin to dwa ni mondo tim nadi omadh njaga saa mowinjo kodwaro kodhi e club kacha sama jomoko madho kong'o to ne yudo kotimre nadi oywa njaga manyiso ni ose identify ni mane gima odwa tiyo godo mane yath mamero ji modwa timre nadi modwa tiyo godo aeto gino kako medo tiyo kode e kaka gino medo donje dende ka en kong'o iyudo ka koro kosedonje wuok kanyo donje regular use manyiso ni ka en kong'o osechako yudo ni gimoro donje dende kanyo ni tolerance manyiso ni kano madho ga nus a quarter koro tie ka quarter monde ko winji ko timre nadi omer kano madho ga quarter iyudo ka koro osechako omedo nus moro kendo monde ko yud ka effect moro mano yudo kano initiate cha nyaka koro madhe kiwango moro mang'eny ko timre nadi eko winji okinyi ko chiew to yudo ka ang'ova moro make manyiso ni dende chako kwaye ni med moro matin mondo watimre nadi ng'at ma en koro kata mana kano madhe ga maybe a weekend kende iyudo ka koro a week onyalo ga bedo no madhe kata mana di beach a week Monday Tuesday Wednesday weekend be otimre nadi o madhe manyiso ni kiwango kod frequency cha bende timre nadi medore mano regular use aeto jo regular use be koro iyudo ka osechako bet gi shida matin gi sirikal kai o make driving under influence oriembo gari komer kata odhi osechako nini kwayo pesa koni gi koni en gi gope kae ka onyalo gore gi ji mano ng'at mosedombe stage mar 4 ai koro stage mar 5 ma waluongo ga ni problematic use kata dependence en kuma koro shida ni en osechako neno kata osechako kelo shida ne nyaka jok mang'ani otimre nadi odak godo manyiso ni en onyalo kwalo pesa mondo dhi omer godo onyalo lewo moko dhi tich onyalo bare dhi tich nikech otimre nadi omer kumoro ka en nyathi sikul onyalo ka en e boarding iyudo ka koro en ochikre ga mane e fence ochikore fence mondo dhi omany kong'o ka en ng'at ma tich onyalo ga wuok e tich kata mana assignment go kotieko kata ng'o koro manyiso ni kong'o cha osechako timre nadi ot kacha cha bineno ka koro shughuli mage ka wiye osechako wil ga ni en ga gi en janyuol monego be no chulo school fees ong'iyo homework koro mago ai stage mogik koro mwaluongo ga ni substance use disorder kata addiction ma ema kawuono wang'iyo no koro gino sebedo tuo e dend ng'ato ma koko tiyo gi yadhno kata koko timo tabia no to winjo ka en owuon otimre nadi otuo en gi withdrawal symptoms omadhe mang'eny tich maybe nosekethore noriembe tich nikech ing'eni regular nini problematic use kacha nyosechako bare tich ting'eni tijegi ok gin mekwa koro sama okite bedo ka jatendi be onyisi ni in dhi timri nadi ka en nyathi sikul oseriembe sikul achiel ariyo adek koro skunde be ok dwa kata ni mondo timre nadi okete sikul moro ok nyal accepte koro yudo ka gino se interfere gi life mar ng'ani mochopo kuma luonga ni rock bottom mane koro stage mogik mar auchiel mar rock bottom kata molunga ni substance use disorder kata addiction gino bedo tuo manyaka thiedhi eka timre nadi eka changi daktari wedo ne wang'ane types kata kidienje mopogore opogore aneno ka ni wacho ni mantiere kod kidienje ariyo madongo physical addiction kod mar behavior timbe ng'ato wang'eya ne kidienje gi mondo mi yar nwatiere maber koro kidienje ariyo go wang'iyo physical kaka wache kata chemical awacho gi wach mo ma chemical aeto kendo awacho behavioral kata waluonga ni purpose addictions koro kwang'iyo physical addictions manyiso ni nitie gimoro ma physical giminyalo mako giminyalo tiyo godo miso e dendi mane mwaluongo ni physical ang'owa addiction gigo kaka kiko moko aneno kondi kanyo kong'o en gino minyalo kawo imadhi en gima physical inene nicotine mano ndawa opioid mag moko ka heroin methamphetamine magi gin yedhe mopogore opogore cocaine nyaka piny mwalo kucha koro yudo ka mage mwaluonga ni physical addictions to gin sana
ema gitero ng'ato e kidienje mang'iyo ka physical addictions gi eki gine ma gitero ng'ato e kidienje ma wang'iyo ka chaka ma wang'iyo initiation kamano kata koni bende ntiere those procedures but odwa pogre gi magi matin to lakini wabro ng'iyo wasebedo kwa ng'iyo this physical addictions sana to kawuono be adwa ne wang'iyare ni to kuom kowere gi physical, kowere gi kong'o, kowere gi njaga, ko nyasore gang'ogo. Ere kendo kaka wanyalo kendo gik moko ma ng'ato nyalo tiyo go asasa ma kete kiwango mwawacho ni addiction. Achiel mane waseng'iyo mokwongo ni en gambling kata ne wani gwe punda ma watiyo godo ka ikawo pesa tiketo kumoro kidwa ni mondo iyud pesa mang'eny e kiwango moro matin to mano ne wang'iyo kendo kwa bing'iyo ahinya madwa ni mondo wa concentrate kinyama sana no be ka thago ji sana mokwongo en work addiction. Tich bende nitiere kod ng'at matia sasa aseneno ji kendo aseyudo nyaka clients manigi work addiction manyiso ni gitiyo sana to work addiction ka ng'ato wache kamano to nyalo gawe ni en ng'at ma kidhi office tikwongo yude office kata kendo iwuok iweye kanyo kata kitimo makosa moro to ene muteri odhiswai but mano ken ng'at manigi work addiction en ng'at ma tiyo excessively manyiso ni otiyo asasa en ng'at mana kaka wachono obro kuongo dhi e tich mokwongo okonind maber nikech oparo tich tich kanyo dwano wuoge molewo to kendo yudo ka tijno koro nyalo chako ketho relationship mare kata mane ode kod osiepene oonge saa monyalo dhi timogo gik moko mopogore gi tiyo oonge saa monyalo ng'iyo go familia ne nikech tiyo to aseneno gima work addiction in fact ineno ka en piny kata ene makwongo kawe nikech ada ni wang'iye nikech aseneno kochando ji e anyuola tiyudo ka jogo effect mokwongo maseneno kuom ng'eny iyudo ka jok ma parent ne nigi work addiction nyathine chances ne nitie mang'eny nobro bet gi addiction achiel kuom man konigi mano gima pok atimo research but kalure gi tich kaka aseneno patients mang'eny gi ma wayudo kata ma wan ge rehab kuma wathiedho gie king'iyo anyuola ibro yudo ka janyuol nigi achiel kuom behavioral manyiso ni gini kawo time mar janyuol kaka tichno okawo time mar janyuol moko nyal yudo time mang'eny mo spend godo kata motiyo mopuonjre go mobet go gi ang'owa ganyuola mare work addiction kendo nika obiro gi characteristics moro ni gin jok mangudi oloso pesa mang'eny e tich lakini pesa no okony e ot kachande waluonga ni maisans work addiction aseneno ng'enyne obiro gi daktari wadhi mose ne waseng'iyo kaka magi duto te kendo wasewuoye wantiere work addiction tende ni en tiyo tich asasa ma bende koro ok en yo man kare wacho kata ni jogi thothne ok ni nitiere nonro mosetim to thothne nyithindgi thoro bedo kod achiel kuom chandruogegi either nyithindo odonje kong'o odonje ndawa odonje nyasore kod weche makamago mago nyithindo ma jonyuol gi nitiere kod work addiction to seche ma wacho work addiction Ramogi Ajwang ok en na tich ni ng'ato dhi e tich office nyalo bedo kata ohala in janyuol maloko ma in Kampala in Uganda in kanye in addicted kendo tijni emitiyo kacho bende wacho no kata ni tiere gimoro ma bende timore kod jogi ni gi ngudi kar ngudi ka imwa ok awinjo kod donjo na maber tiende na en ni ingeni ng'eny ne watiyo mondo pesa no konywa pesa mondo timre nade okonywa wawinj go maber tiyudo ka ng'at manigi workaholism pesa moloso ka tich chande ok konye e yo monego beni pesa no time nade konye godo iyudo ka nyithindo kata skul ma nyithindo dhiye kata kaka nyithindo rwakre kata mana provision ingeni nyathi dwaro basic needs iyudo ka basic needs mag nyathi monego mitka pesa no ok timre nade ok reflect ng'ani tiyo mang'eny sana concentration mare ni e tich ok kako tiyo gi pesa moyudo kati to dhi e tich omonde tich en ng'at mokwongo ka tich to wuok molewo ka tich to ot beonge go gi time kodhi oting'o nyaka tich otero nyaka ng'owa otero nyaka tich e dala kata mane ot kacha ka en ng'at matiyo paperwork computer gi iyudo ka ot kacha bene ok owach ni rach kata an go office mara e ot ma nyalo ga time achiel ariyo lakini okibe yudo ka samonego beni wa spend gi familia kata samonego beni wa dhi sapacha to ana ka ochiemba dhi ge e office kacha ni timre nade koro mano workaholics en achiel kuom
behavioral addictions manitiere miyudo ka ng'ato tiyo asasa mopogore gi kaka onego bed notimre nade otiyo. Mar ariyo madwa ng'iyo ma bende is very common kendo koro kwa we workaholics ng'eni en tuono machando joma dongo matin. Kwa duoke jogo marowere nitie gino maluongo ni pornography. To pornography abro riwe gi moro maluongo ni masturbation. Masturbation chok ang'eni wabro kete nade gi dholuo. Mae koro daktari wantiere ka kod pornography, wantiere kod pornography, wantiere kod sex addiction, wantiere kod masturbation. Gigi okiketa kete group achiel. Wabro keto gi group achiel. Koro pornography en neno sinembe wawach ni machanade mag anjao osiluongo nang'o yawa Ruth wakonyre kanyo. Koro en simu sakasa kata en simu kata en computer kata en TV kata mana movies moneno gin mana movies go manigi timbe mag anjao, timbe machalo kamago, tiyudo ka gino o affect na nyithindo to obiro ga kanyakla gi ma waluongo ni masturbation. Masturbation en kuma iyudo ka ng'ato mire iluongo nang'o pleasure gi dholuo. Ng'ato mire pleasure manyiso ni ka wang'iye sex onego bed ni itime kuom ng'at mamiyo gi ng'at ma dichuo mokendore. Donge kaka wawachoga? To iyudo ka nitiere jogo ma gin kar mondo gibed gi sex gi ng'at mamiyo gi ng'at ma dichuo, gin koro gidwa bedo gi sex ni gi lwetgi. En ng'at ma dichuo kachacha to en lweteno emineno ka otimogo omulogo duong'ne gi gik momulogo eko nyaka o release kata otim gigo ma dhano timoga sama timo sex. To mano nitie kiwango maka gino tabiano kisechako time nikech sex meet to sex ni bende o elicit kata ogolo hormones moko sama watime e obwongo kaja chande to omiyo wamor owinjo ko wamor sama watime. Koro kata mana sex no bende nitie kiwango maka ng'ato time asasa tok ber to ok wawach ni nitiere okoket kiwango monego bed ni ng'ato kanyo mana dwa dhi kanyo mana dwa do penyi seche mwacho ni asasa en mane no asasa en ni itime bang' time itieke idwa time kendo kamano to iyudo kaka asewacho ni addiction duto interfere gi functioning mar ng'ato. Koro kata sex ni iyudo ka ng'ato sama en ka tich chande ing'eni wadhi tich donge to sama idich ka tich chande pachi onge pachi nie tich kacha lakini ng'acha to en obet kacha kidogo iyudo ga kowuok odhi washroom mang'eny kabisa to duogo en ng'at ma sex gole pache. Masturbation chok nyalo timre nade nitie jogo manyaka koro gini gi affect gimonyalo kata masturbate ka tich kama obetecha unun kod office kanyo beta desk ne kanyo tinoga ka ng'ani mulre amula timo gik magalagala to chandi gani tango mang'ani ni ng'at manigi shida monego bed ni timo nade imanyo ne kony. Sex addiction nigi risks mage. Of course ng'ato nyalo iyudo ka ng'at manigi sex addiction obro tiyo gi pesa mang'eny manyo sex manyiso ni jok ma uso dendigi kata town kae wang'eni nitie gik machalo kamago iyudo ka ng'ani spend pesa mang'eny kuom jok ma uso dendigi to mano manyiso ni atamalo kata mana chances mar ng'ani mar yudo tuoche mabiro gi sex kaka weche mag terruok bende iyudo ka koro timre nade ni malo. Iyudo ka nitie jok ma gise nyaka weyo tich nikech gin gi shida machalo mag sex giendi nikech conduct margi ka tich kacha chande ok allow gi mondo gi concentrate kendo e tich kanyo. Moro kendo ma wang'iyo food addiction nitie jok ma chiemo mopogore asasa ena chiemo to food addiction mondo ing'e ni ng'ato nigi food addiction ibro ng'iyo gigo kaka obesity. Yudo ka en ng'at ma osedhi nyaka ir daktari onyise ni hapana duok kiwango mari mar chiemo kata chiemo michamo timre nade duok piny to ma en ng'at ma en chiemo saka tok nikech kae en chiema dende biro maing kom bed lakini otimre nade mano ng'at manigi food to konyal control. One thing manyaka wang'i ni mondo ing'e ni ng'ato nigi addiction asewacho kata to bed sex kata to bed work kata to bed food onyalo temo weyo
totame. Daktari yena wamake amaka kanyo mondo mi waduogi seche mwaduogo to abong'e ane ni magi duto te onyalo bedo ndawa, onyalo bedo kong'o, onyalo bedo shopping addiction, apani mano to bet mit matin kaponi ng'ato ntiere gi pesa, sex addiction, work addiction, magi duto te e kidienje mag magi mane mathoro bedo mang'eny kwasekawo yweyo. Omiyo kik idhi mabor, kik isudi kidienje mar adek ni ok adwa ni ubai kata matin. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako to sign up, now a place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Pesa onge. John Mbadi gi nyiswa chieng' magiore pesa no. Ka nyithindo kopoko chulo fees wabo wacho ni gilo skunde go. Let no one blame jopuonj. Jopuonj pod ywak kaluwore gi digni mar omenda mowinjore chope sikunde ne tayo chenro mag somo ka sirikal to medo chiwo singo. Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and programs projects. EACC yango ni asoya e achiel kuom wich bar mar mibadhi mamedo duoko piny Kenya chien. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV. Femicide must end in this country. Nonro yango ni maromo mine 170 ne otho e yor nek magalagala e pacho ka higa mokalo, kama nokelo luoro e wi arita mar joma mine e thurka. In janyuol en ang'o mokaw pachi mang'eny mokalo itiyo kod sasa kata itimia sasa seche mitimia sasa no kik wili nitiere kaka gini dhi bedo kod chandruok kata dhi kelo chandruok ne family nikech ok idhi bedo kod thuolo mar ng'eyo ni nyithindo chal nade gidongore e yo machal nade kaito gikone yudo ni en chandruok makoro ni mana e anyuola ni wuoro ne nitiere kode nyathini nitiere kode nyathini bende nitiere kod chandruogni nyathini machielo bende biro bedo godo dhowe gi nyalo wacho kata ni generational ma bende tieko nyalo bedo matek. Daktari e kinde magi duto te mane mathoro bedo mang'eny? Okay, yogi makocha ka makato ng'eny sana. Chemical addictions gondo gi ng'eny kata physical nikech nitie gimi tiyo godo. Like kwaduogo kor behavioral koni namba achiel sani kaluwore gi kaka waneno trends kaka dhi gambling gwepunda ni malo zaidi. Gwepunda kanyo king'iyo kendo kwaduogo wang'iyo manyalo luwe e magi en kaka work addiction bende nitie to mana no ka affect jok madongo nikech ni nyathi ok inyal ng'eyo nikech pok oyudo tich pok onge gine motimo koro yudo ka work addiction no be momiya chako kode kiduogo kuom joma rowere masturbation ng'eny saidi mochopo kama in addiction mochopo kuma in addiction ng'eny saidi nyithindo matimo masturbation kata gik makamago mago be nitiere koro kwang'iyo gi wanyalo ng'iyo gi e yo mar adek mathoth nini kae wanyalo wacho ni nitie mar gwepunda no ero nitiere masturbation kod pornography mano kuom nyithindo ma maybe mane secondary kata lakini masturbation to o affect nyaka jok mane keny kuchope addiction to kata jok mane keny ng'at mane gimiyo ya kata sayudo kapod mano en tabia motimre nade mapod odhi go mbele kapod kosechope kiwango mar addiction no ero aye to kwang'iyo koro kendo workaholism no ntiere wang'iyo wach mar shopping addiction. Shopping addiction ntiere shopping nikech wanyalo afford ma an gi pesa na mang'eny anyalo afford lewni madwana rwaki lakini ni shopping addiction biro kuma koro iyudo ka samo kitim shopping chande to chal ka gima okiwinj kingima wacho ni gigi samo kitim giti winjo ka gima in mwenyewe itimri nadi ituo koro shopping addiction nitie jok ma
ginyiewo gik moko, onyiewo gik moko, onyalo kwayo pesa mondo onyiew go gimoko tigo. Onge gima gino timo. Kidhi e ode iyudo ka ode opong' gi gik mang'eny moko tigo ma onge gimo tiyo godo. Nikech onge tiende mondo abed gi gik mang'eny ot ma iyudo ka ot is very cluttered. Obed lewni, kidhi e jikon iyudo ka jikon opong' gi gik mang'eny ma onge gik mang'ani tiyo godo, to en gi gope mang'eny sana mokwayo mondo timre nadi onyiew go gigi. Koro shopping no en dangerous bende e kaka ineno ero. Onyalo bedo sama wacho ni wanyalo afford ni an gi pesa na manyalo, mano is not shopping addiction. Mano ahero nyiewo gik moko nikech adwa tiyo gi gini, adwa rwako lawni, adwa rwako wuoche ni, adwa ni mondo aket wiya obed motimre nadi maber. Mano we are not talking of addiction. En sama idhi nyiewo wig, iluongo ni wig, kata mana law, tinyiewo lewni mang'eny ka gima idhi wero mondo iusgi, lakini usboki timre nadi? Usboki usgi. Kesa inano nasewinjo daktari, ma ng'ato odhi e duka nikech ong'iyo gi wuon duka, okawo lewni mang'eny. Chulo tame, nikete e weche mag gope, idwa ni omake nitere ka polisa. Koro iyudo ka ikete mbui kod weche makamago, iyudo ka nitere kaka odhi moroch ngima. Odhi moroch, to mane ma wacho ni oketho ngima mari. Oketho ngima mari nikech sami neno ka koro oteri omaki kata ne in gi gope ji mang'eny motami chulo. Sami kawo pes nyathi monego bed ni itero go nyathi e skul, idhi nyiewo go gik moko mokitigo ibiri keti ot. Ting'e ni gigi, by the way kaka iwacho no, okini kendi misewinjo cases go. Nitie ji ma nigi ji aina gima gidak ge ot, to kiging'eyo ni jogi gima chando gi ni en addiction. Gin gineno ka gima mano tabia mare kata en mano to lakini magi gik manyalo bedo managed. Nikech nitie magi mwacho ka daktari ni gini ok en tabia ne ng'ani tuo, ng'ani nigi chandruok, ng'ani dwaro kony. Seche ma iseneno ka ng'ato nitiere tich ahinya, en tiere kod work addiction, ineno ka en tiere kod shopping addiction ma otimo gik magalagala kata ni onyiewo gik moko. Ka ineno ranyisi ni wachonwa kata ni gima dhiro chongi ma ng'ato, ok onyal bedo kod kwe gi family ni kachiel kod tich, kachiel kod ang'o. Koro wang'iyo ranyisi mag addictive disorders. Koro kaka wang'iyo gini mokwongo ka mondo ing'e ni ng'ato nigi nini to addictive disorder. Challenge achiel manigatie, addictive disorders mag chemical ka giyot ng'eyo. Mano gima nyaka be wapuonje oganda mondo ng'at ma madho kong'o asasa yot ng'eyo ni ng'ani madho kong'o asasa nikech obiro biro dala kacha, obiro rochou, okwalo pesa ni odhi timore gano, lakini kwaduogo koni makoro wang'iyo behavioral addiction, tiyudo ka gigo ipando gi sana. Ranyisi achiel kuom ni ng'ato nigi shida. In fact, kidwaga ng'eyo ni in gi shida mar behavioral addiction, tiyudo ka timcha ipande sana. Masturbation en gima bro dhi ponde e baf, ta masturbate ta duogo. Kendo ka winjo unyalo ga bet gi ng'at ma nigi masturbation addiction e office kacha to kung'e ni en gi masturbation ang'owa addiction. Nikech en tabia no mayot pando. Timbe ma ipando. To mane ranyisi mokwongo. Ka in wuon ing'eyo ni in gi shida mar masturbation, to iyudo ka ipando tabia no kata gambling go punda chande. Iyudo ka en gimitima ang'owa. Nitiere video moro manotim Kaluo, and very very sad. Nyathi manotieko college. Video no en online kimanye ibro yude. Mar kijana mane okwayo cousin ne 80,000. To dhi okawo 80,000 ni oketo koni 40, oketo koni 40. Molalo pesa no. Manya thino no kawo ngimane. Mano video mantie mano joka notimo na interview ne janyuol ne. Manya ka janyuol ne penjere to ang'o mane moni bira wachona ni obet kamae mondo wane kata kwa uso dhiang' moro wachul gowi. Tabia ni janyuol no kong'eyo. En nong'eyo ni gini ne en shida kuom nyathini, bang' nyathi chaka nosekawo timre nadi osedhi mokawo ngimane. To en nyathi ma koka notieko college. Koro tabia gi yudo ka jini kodgi, lakini ok tek fwenyo. Dhano oganda bedo matek kod fwenyo gin nikech ok gine sama ng'ani timo tabia ni, nikech dhano ponde. Workaholism ng'ato nyalo ga wacho nikech ka ne mawach ni an boss mari, to tija idonje sa 12 okinyi tiwuok e sa 12. Donge an amor? Donge an ang'ena yudo ng'at motimre nade? Maratego, moero tich. Lakini gini king'iye on the other side, tiyudo ka ohinyo ng'atni. Koro magi signs monego beni bende kaka wang'iyo gino. Kata mana employers onego beni ng'iyo ga ni to ng'at mawuok gi en shida nyalo bed kae wuane gi anyuola ng'ani gibro wacho ni kata tijni ok otime gi office kanyo kende, kata mana ot kae wan maonge kode gi time, nyithindo gi onge kode gi time,
nikech okawo time duto timre nadi okete tich koro mago ranyisi makineno gigo ma inyalo neno ni ng'ato nigo gi shida en inyalo ng'eyo in iwuon asetemo weyo masturbation ni awacho ga pile pile na weyo to ayudo mana katimre nadi adoke asetemo weyo nyiewo gik moko mokatigo over and over lakini ayudo katimre nadi to in fact the goodness ni gik moko ka shopping addiction no tibro neno nikech ineno ka ng'atni okwayi pesa odhi nyiewo go gimoro to gimotimo go no to timre nadi okwayi pesa odhi ogogo punda to pesa no lal gimotimo go pesa no be otimre nadi onge ng'enyne ka gisechopo e stage ma koro yudo ka en addiction cha be yudo ka koro gichako isolate depression moro chako stress moro chako make ochako isolate obedo gi paro moko mag kao ngimane kata ng'on nikech gino ochando ngima dhano ochando nyaka paro kori chalo jatwich bas inimiwacho wach maber ichalo otweyi ma kati gombo ni mondi weye tiyudo mana kitimri nade idokie daktari ponono ni ng'ato seneno ranyisi gi nyalo bedo ni neno gi kuomi inowuona nikech wacho no kacha ni kineno gimoro mitimo tidwa ni pandi tiende ni ma ok en gima kare mondo mi ng'ato tim samoro be neno ka ponono ni itiyo kod kaka ne wawacho ka kongo ndawa kod weche makamago kati pime kuom ng'ato matiri machiegni kodi obiro iri kaka jalony thothne utimo diagnosis nango mondo mi wach ni ma ato en addictive disorder bas mano penjo maber mokwongo wang'iyo duration misetime kuom thuolo marom nade mar ariyo wang'iyo to ntiere gigo mwaluongo ga ni screening health kae ntie gigo mwaluongo ga ni screening manyiso ni wan gi protocol wanyalo wacho kan mano kata kidienje mwafuatilia mwatimo go assessment koro wabro ng'iyo ni duration mane misebedo kitime kini effects mane magini osekelo kuomi ka en go punda kata ka en mana masturbation ni o affect tije machalo nadi ka en nyithi sikul ose affect sombi machalo nadi itime didi odiochieng ne chako time karango koro nitiere kidienje mopogre mwatimo pesa di misewito nikech itimo tabia ni wabro ng'iyo those effects manitiere kaka okete e screening form ma wan go chande to wa gweyo kaluwore gi response ma ini wuone mitimri nadi emimiyowa aito wabro nyisi ni bwana kuma koro isechope kiwango ma intie ni wanyalo wacho ni in gi gino mwaluongo ni gambling disorder kata wanyalo wacho ni in gi masturbation addiction ineno to mane kaka wang'iyo masturbation ok en disorder masturbation wacho masturbation addiction pornography addiction mane kaka wang'iyo kendo wabro nyisi mana kaka watimo screening makocha kan nikech kata kongono bende wabro ng'iyo there are screening forms ma watiyo godo manyiso wa kiwango ma ng'ato osechope ma kapod en misuse kata kosechope addiction isetimo diagnosis daktari tiyo gi tools gitemi neno ni en addiction onyalo bedo mar shopping onyalo bedo mar kongo onyalo bedo mar tich kaka ne wawacho cha onyalo bedo mora mora thothne wantiere kod thieth bende ng'ato nyalo wuok e gigi kapono wakwongo wang'eyo ne ka ng'ato nyalo wuok kende kod kapo no tamore wuok kende kaka inyalo konye mondo mi owuoge samoro yudo ka kwang'eyo kamano chemical addiction ng'ato wuok kende mago nitiere kaka kongo ng'ato nyalo wewe kende donge yes kendo nitiere jogo mose dhi moyudo ka en no wacho ni kawuono odiochieng' mogik matimre nade lakini nyakipar ni nitie gima wawacho kachacha ni ntie attempts ng'ato nosetemo weyo tiyudo ka kata mana bang' higa achiel otimre nadi odokie koro addiction duto onge addiction mok nyal bedo managed kendo onge addiction mwanyalo wacho ni mai ok nyal timre nadi obed gambling obed masturbation obed pornography obed sex obed mar tich ni addiction ti kaka gibedo ga managed to most addictions gibedo managed inpatient en gima nyaki gol ng'ato iluongo na alwora yes ma entiere mo practice that behavior nikech addiction gi condition ga obwongo dhano sama itimo gambling mang'eny chande reward miyudo ga obwongo ni nitie conditioning moro ma gino time obwongo ni kachacha emiwi joko wacho ni odhi otimi nadi omaki mafuanda makoro yudo ka weye timre nadi koro the first stage ni nyaki wuog e alwora mitime gino no nitiere access kaka kwa wacho pornography nyaki bed gi simu kati bed gi laptop moro minyalo yudo kinyalo nene tabia gi koro samo keti inpatient cha wa withdraw those triggers gigo mamiyo ga iparo chako timo gini katango aye to koro watimo ni gino mwaluongo ni
psychotherapy manyiso ni timo ni counseling mapuonji manyisi kaka inyalo dak ma okitimo tabia ma wawacho ni timo asasa chande, obed gambling, obed shopping, obed mano. Koro psychotherapy no emibiro timni at an inpatient level. Kwacho ni wadwa time outpatient, success rate to mana bro wacho kai success rate mar outpatient kod tuoche ma itimo asasa gi is very low. Nikech obire session, watimo session, odokie ot kaja chande, oneno advertisement mar mokabi wacho nikech okadwa ketho okadwa ketho chiro, okadwa ketho ni. Koro gigo nitiere to puonj no bende nitie programs muket kacha. 12 step program nitie makonyo ji. Nitiere group therapies mantiere mobedo kanyo makonyo ji mamiyo ng'ato somo kendo ng'eyo kako nyalo weyo tabia giki. Giminyiso wakanya daktari ni ni konyruok nitiere, ng'ato nyalo wuok e gigi kendo ng'ato nyalo dok e ngimane e yo makare. En mana ni nitiere weche moko maber kinyiso oganda wa daktari ni kaponono ni ng'ato dwaro konya, onyalo yudo kony kanye, kae to bende seche moyudo kony duration kata thuolo mondo mi therapy ni orum duto te nyalo kawo thuolo marom nade. Kaluwore gi addiction ma in godo, addiction moram kaka asewacho, addiction duto wanyalo timre nigi kony kendo nigi management margi. Ka in gi chemical addiction, luwore gi chemical addiction ma in godo, kong'o nyalo kawo thuolo matin, dweche 4, dweche 3, dweche 6, iyudo kisekonyo kata mana higa, iyudo kisekonyo ng'atni kendo nyalo reintegrate back to the society. To mano penjo maber nikech mae shida moro ma wan godo kendo e field. Abro mi example ariyo. Nitiere gino ma ng'eny ji wawachi ni kata jok manigi shida mar kong'o. I will be very honest with many people. Wacho ga ni gidhi e rehab dweche adiwa adek. Kata in ing'eyo to pok na wacho ni to mano gima ng'eyo. Gimomiyo noket ji wacho ga ni gidhi e rehab dweche adek. Rehabilitation kidhi e pinje maoko kaka US itime kuom higni 2. Eka koro mano wacho ni ng'ato system oluokre maber ma 12 step cha ng'ato time kaka onego bed ni time. Wach mar dweche 3 nobiro nikech Kenya mondo mi sick leave ok nyal mi sick leave mokalo dwechne adiwa 3. Imiyo ga ng'at matiyo kata mondo gi sirikal sick leave mar dweche adiwa 3 to the maximum, unless ni en chronic illness moro madwaro prolonged treatment. Koro yudo ka gino nobiro modonje pach oganda ni rehabilitation kitere ng'ato manigi tuo to nego beni bet dweche 3. To wawacho ga ni thieth en gino ma en progress based. Manyiso ni ibiro thiedhi manyaka convince your clinicians, your case managers, jogo ma provide that treatment to you ni in ready mar idoge oganda. To kanye mashida mang'eny nitiere nikech iyudo ka kata mano oganda wa sama gibiro thiethni to gibiro koseketo pache na dhi bet kacha timre nade dweche 3. Koro kato kochango kato kokonyre tiyudo ka en odwadhi tiyudo ka mano kelo shida mang'eny kuom thieth. Ma shida mwasebedgo kena mora ahinya kisepenjo ni thieth onego bed ni en individualized. Kata mano hospital kidhiye Ruth ka dhiyo hospital an gi tuo moro mar TB kata tuo moro amamano nyaka itiek thieth, abro bet kacha nyaka tiek thieth ma daktari mabro nyisa ni koro in isechango dhi timri nade dog dala. Daktari aneno ka sawa ma wang'wa mokalo akwayo ni mondo bitwagni wagole studio ka amondo mwatero kokocha pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kata nemni mag simu mondo mitwagni koro wagole ka watero kokocha. Kae to bende seche ma ponono ni ng'ato nyalo dwaro mondo mitudre kodi ka pono ni ng'ato sedhi chendo ni duto te bendo nyalo relapse kod weche makamago. Kata kamano nyiso kaka wanyalo yudi. Wanyalo yuda Nairobi kae an Ngong Road, Epowood Adams, 4th floor, room 413. Kanye miyuda e clinic marane kanye mwabro time counseling kod chenro mopogore opogore. Kuom inpatient wan gi organization waluongo ni Amrek Kenya, wan Ngong. Kendo kanye mwa admit patients madwaro treatment mag inpatient. Namba mar simu en 07 abich aboro aboro 10232 0758810232. Kigo namba no ibro yudowa kendo ka in gi ng'at manigi shida mora mora obed tuo mar kong'o, njaga, gambling, ang'o, inyalo go namba no kendo ka udwaro bende outpatient counseling mora mora munyalo dwaro psychotherapy, family counseling, nyathi sikul manigi shida mag sikul,
mago duto wa provide counseling. To go agwa namba no 0758810232 to wabro konyi. Erokamano nyadaktari, adwoko ni erokamano mar biro mondo mi puonje oganda wako tenore kod weche mag addictive disorders. Chenro en penj laktar Dr. Levi studio, wadwoko ni erokamano makende jahera mar chenro ni kenda yudo ni konyori. Kikiwe mokitudori kodwa kendo odiechieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar penj laktar. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.